osechako mbachni orocho ratich nyathi manyako. Bende nitiere okenge minyalo kaune mago okenge minyalo kaune ma marawerano yud ratiche alotu akanu moja inako mano penjo kotere kod ratiro mano mag nyithindo. Machielo bende Eric Oduol wacho kani Cleopas thieth ma Kenya sani dong ne jo pesa, sirkal ok dew japiny. Omondi Oduol kawuok West Uyoma Akuom Village. Erokamano ahinya kuom ote mari. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae ni yawa kik utiek twak ka okumulo njore mane obambo nyathi nyako ma jahiga 13 Homa Bay Suba North kaeto ginego maka ok ordinary criminals. Ng'ani jogi nigi paro, ng'ama nigi paro mano mar neko, then proceed to manyo acid to interfere gi crime scene, mano koro en professional criminal madwaro serious investigations from DCI to unearth the secret motive behind it. Otherwise, a single parent nyalo thagre ma raise family of 10 people, then 10 people rito just one parent cosity nyalo tamogi nikech GPM. Wachone ni Lazaro Kanyambok makare bangi ja Maguje Kanyada East kanya madane mondo mi wakaw godo. Nitie ote maruth nyathi Ochieng Georgian kiwinjo gi makare gi paro mar Injinia Lazaro Kanyambok mane kamano don waduogi kendo no warange achiel kachiel. Georgian nyama na lero no bende machine twak mara tielo mar ariyo kendo ma en tielo mogik ma bende nitiere kar kae. Inyalo mana kono wa isewinjo sigana no mano mar nyathi mane obambi ma onegi. Mano kama ne nitiere kanyo e county mano ma Homa Bay. Gik mathoth ahinya mosebedo kae katimre. Inyalo mana lero nwa bende ratiro en gimoro ma ineno ka en machiegni koso keth kata evidence cases mosebedo kanyo urakru godo. Inyalo mana duoko mogo kuom gima kuom joneno kaeto bang'e dhi nyime kod chenro mago. Georgia na kia kinyalo winja sani? Binyalo winjo sani achiel kachiel. Mano kama intiere county ma Kisumu ka inyalo winjo wasani ang'wa thuolo mano mara nuoni ote mopogore opogore ma bende biro winjo kanyo wa nyathi manyako mobambi ma jahiga 13. Mano kama wantiere ka iwacho ni mano timore kacha e county ma Homa Bay Suba North kendo obila e county ma Homa Bay ne osemako achije ariyo mago ma itudo gi nek mago ma coach ma japuonjre no ma jahiga 13 mane gweng' mano marabuor mayudore Kamsama mano e kar chung' bura ma Suba North e county ma Homa Bay. Wach makama mokwongo Georgian kani winje kendo kit nonro ma itimo e wiye kae dipime kod ang'o mano nek ma nyathi ma jahiga 13 kaeto bang'e jodongo bende maponono kuomo nyithindo maonge nyalo malwetgi ni nono makoro iwacho ni ero janyuol nyalo pidho nyithindo 10 madongi nyithindo 10 gi kosedongo to rito janyuol achiel bedo matek ka janyuol no seti. Georgian. Erokamano ahinya Cleophas. Wach mokwongo mar wach manotimore Homa Bay mar ng'ato repo nyathi machwe nege ma ol kuom acid e duong'ne. Wachno wakwedo matek kendo mano wach marach. To berne ni sani endi wasekawo atua ma jok ma ichich gono timo timbegi osemaki kendo gin iye. Kesa ina notimore kendo mana sema Homa Bay last year. Ka nyathi ma nyako ma jahigni 13 obambi monegi. Ng'ama ne otimo njore machalo kamano endo sani endi entiere kod yaga kendo osava tam ma owinjore gi timno kod yaga ma Kisumu kaendi. Kendo machielo no an gadieri Cleophas ni idhi tim gimowinjore. Wachno akwedo kendo giraina no kiko chako timre jowadu. Ang'eyo ni jachien ni e piny nikech ng'ama nitiere gi pache malong'o kata malew ok nyal timo ina no. Mano wach ma ok ber ahinya. Atimo mos ahinya ne min nyathi kendo ubeda gi chir wechego Nyasaye dhi loso mbele. To machielo
ok awinjo penjo mar ariyo no, inyalo nuoyo na